bro ngi rapim mar sukari sucrose content mare. Yes. Kawangio nengo mar niang. En mbaka neno chopo gi kanye. Ene makoro wadonje sanini. Ene makoro donje sanini. Ene wadonje sanini to kaka niang pur mar niang ok inyal pudho niange gi dichiel. Yes. Wan gi mbego machon mane ni sukari matin kamano. Kuro nyowa winjore ni wadwa face gi out. Okay. Step by step. Mwa winjore ni sirkal nyocho segolo 600 million. Mar breeding of niange bego manyien gi. Madhe Sugar Research ni kode nyochi wawacho ni mondo gi multiply gigo gi michemele sugar company mondo kodhi gi ochop ne jopur machiegni. Gi part of them gi develop nuclear mamiwani Muoroni kod Sony mondo jopur ochak loko gigi maka chop higni nikech niang chieg gi dweche 10 machon 17 manyien chieg gi dweche 12 kadhi mbele. Mondo wachak adapt gigi puothe niange makoro wagolo mapudho oko sani mwapidho wachak pidho mbego manyieni mondo that implement mar cane testing unit cha obi obed in place mondo watim ang'o wayud sukari maber mondo japuro chul gigi duto te. En ondamo ma wadhi mbele sani. To machielo